Kisumu weche tuke. Nyaka sani odiochieng' ma kawuono wantiere kod odiochieng' mar ariyo mag tuke mag Kikosa ma bende dhi mbele e kaunti ma Kisumu. Par ni tuke ma kamago, mago gin tuke mag Kenya Inter-Counties Sports Association Games. Ka bende tuke ma kamano noyaw ayanga odiochieng' manyoro kod jatend migawo mar tuke e pacho kae Ababu Namwamba kaachiel kod jagoro mare mano Jonathan Mueke. Ka bende tuke ma kamago okelo kanyakla jotugo mawuok e counties mopogore opogore e pacho kae, mago counties duto 47 ma pacho kae. Ka bende tuke ma kamago podi biro dhi nyime e jumani duto kata e wigni duto kendo gibiro rumo kanya ayanga chieng'no mar ngeso. Tuke ma kamago mag Kikosa kawuono odonjo e odiochieng' margi mar ariyo. Mago e weche ma bende jofwambo magwa mayudore e kaunti ma Kisumu biro luwonwa achiel kachiel kendo wabiro miyi kuku kaachiel kod tiendgi e kinde ma bende wabiro yudogi nyakwa Ramogi Ajwang'. Par ni tuke ma kamago gin tuke ma bende nochakore ayanga odiochieng' manyoro kendo gibiro dhi nyime nyaka e jumani duto. Nyakwa Ramogi Ajwang', Gikanyo ema wachopo godo e giko mar chal mar fwambo mano okinyi ma kawuono. Weche mathoth to podi waluwonu weche ma bende pod wabiro medo miyigi kata e kinde ma bende podi wadhi mbele kod chenro marwa mar mbaka oromo okinyi ma kawuono. Yiena